Yes. Makawuono ni ma iluongo ni Stevenos Comedian pamoja na Tabule Aton Tabule. Wabiro ma serious. Mokwongo ni wadwaro nyisi gimojoga an gimodhiera e piny ka. Nyiswa ane gimodhieri. An gimodhiera kawuono adwani ji pimnu gi tiende. Pimnwa. An gimodhiera ni nyako aromo gi nyako ma serious. Nyako timore nade? Aromo gi nyako ma serious. To kendo kama arome gi nyako ma serious ni jopiny kawuono adwani anyisu ma. Nyiswa ane. An kama aromo gi nyako ma serious ni aromo gi nyako ma bamne yom jaber ondisore to en gi figa. To kama noduogo dhiera, gima noduogo dhiera kawuono adwani anyisu. Gima noduogo dhiera ni atemo matek mamulo nyaka tho gi lweta. Imulo ang'oa? Amulo tho gi lweta. Tho. Amulo ang'oa? Tho gi lweta. An amulo tho gi lweta an mina nani. To wanyisi, mano noyudore sa 6 otieno, sa 6 gi nus. Amulo tho gi lweta. Sa 6 in iwuok dala. Oma wanyisi ni na enjoy jaber, enjoy nyako ma serious, nyako ma bamne chwe, nyako ma tigi moko to karakia na enjoy ang'owa. Mano kare ni enjoy tho, in gombo thoni. Koro an ka adwaro nyiso jopiny kendo ma gima adwani anyisu. Stevenos Comedian en ng'ama dangerous na serious. To wan gi ng'at miluongo ni Aton Tabule. Koro ka dwaro ng'e ni namulo tho gi lweta, tem matek idhi e YouTube. Subscribe to ang'owa Stevenos Comedian. Dhi e TikTok Tabule Aton Tabule. Subscribe. Ang'e ni waromo round 2 wanyisi kaka wan tho wachak waneno to